Kamora mara intire nyakwara mogegeno ni odiochieng' mar idhi eyo makare arwaki ni machiegni e chenro mar migago kama bende wadhi nyime koda choko nu weche matimore e alwora mar piny Kenya kod pinje ma libamba. Warangane moko kuom weche ma wamiyo pek kawuono. Jatend piny William Ruto ni e boma ma Kisumu e romo mar ohala e kind pinje mag Afrika. Duond buch ODM ikore ne timo yiero mare mag kor gwenge counties mopogore. Jokanyo mopogore medo golo pachgi e wi lokruok ma idwa tim e chenro mag choko osuru pachoka. Tudri kodwa ina bwa marote machuok maenari adeka uchiel nono kao kamano bende waidore mbui mag oganda mopogore opogore yudwe mbui achiel kachiel mar Facebook Ramogi TV bende waidore kanyo Instagram Ramogi TV yudwe mbui mar X mbui mar TikTok achiel kod Instagram nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni jatend piny William Ruto singomana no ni chenro mar Kabonyo Kanyagwal olos kendo otieki e samo winjore. Ma otingo nyaka landing site 10 e alwora mar Namlolwe. Ma bende biro kawo omenda maromo shillings milion 100 kendo ibiro ritgi kod piny owacho mar kaunti ma Kisumu. Kamano bende omedo ni e siro chenro ni gidhi tudore kod migawo mar reye kendo keto omenda mar tiego jogo madhitayo weche mag lupo kendo rito reye. Ruto lose romo mar ohala kod tudruok e boma ma Kisumu. And I want to confirm to the people of this region that the Kabonyo fish facility here that will provide 7 million fingerlings every year is off to a start to make sure that we restock Lake Victoria and to make it much more viable for our fishermen and women. We are off to a start in the 10 landing sites along Lake Victoria from Busia all the way to Migori. Specifically here in Kisumu, we have agreed with Professor here that we are putting up a landing site in Asat and Ogal. The advert for the same will be out in January, and we're going to spend about 300 million shillings to make sure that those facilities are available, and they will be managed by the county government of Kisumu to make sure that they also add additional facilities to facilitate the whole fishing ecosystem in our region. As you have talked about, the fishing boats and the entire fishing ecosystem with support in training and in making sure that the lake ecosystem has the necessary infrastructure. Again, I am looking forward to your partnership with my ministry responsible for maritime affairs and fisheries. We have an 800 million shilling facility for fish boats and training of your fisher folk. Again, beginning January, if you can have a conversation with CS Joho and his team, we are aligned to make sure that the whole of this Lake Victoria front, from Busia all the way to Migori, benefits from this facility as we improve our food security and ensuring that we import less and export more. Jatend migawo mar omenda John Mbadi opoyo winjruok mane obede wi pok mar omenda ne counties kowacho ni migepe osechwalo omenda ne counties kaka dwarore. Mbadi okwayo mondo omenda ma counties ochwale samo winjore mar geng'o ng'ikruok e chenro maggi. Both of us are actually students of devolution. Remember, we have pushed devolution together even when we were together with you
in ODM. Today we are again together in broad-based government. So we agreed that we will make sure that devolution is supported and supported fully with action, not just by words. Even though we had challenges of how much to give the counties, but that I think has now been settled at 387 billion shillings, which both houses of parliament have agreed on. We have endeavored, Your Excellency, and I don't think I've disappointed you, in making sure that counties receive their funding timeously. I want to just make it clear, Your Excellency, that yes, we crossed over 2023-24 with 1 month arrears to pay under share of revenue to counties, 30.8 billion. And that amount was actually paid on 27th of July 2024. Now for this financial year, Your Excellency, we had a little bit of a challenge because of the legal framework, but again we both agreed that we get the opinion of the Attorney General, and which we got. I sought the opinion and we got, and immediately I got that opinion. On 24th of September 2024, we made transfer of 32.76 billion to the county government for the month of July, and then on 17th of October 2024, we transferred 30.8 billion to the counties for the month of August, and then on 14th of November 2024, we made a transfer of 32.7 billion for the month of September, and less than a week later, on 18th, which is Monday of November 2024, we transferred 30.8 billion for the month of October. Komishona machung'ne chenro mag yiero mobagi gi duond buch ODM e kaunti ma Mombasa koni yiero no dhi timore mana kaka ne osechane. Ka giloso gi jofwamb weche Mombasa, jotelo go onyiso jokanyo mag duond burano mondo mi kik chik itgi ne ote mopogore masani kere Mombasa kama jomoko koni yiero ok bi timore. Giramo ni chenro duto oseket makare mar yiero wajumbe mag duond burano ma bang'e to ibiro mi thuolo mar yiero jotelo mabiro chung'ne ODM e kaunti ma Mombasa. Delegates gin jok manosabedo kamanyo kura. Koro ne gisabedo ka gi campaign mondo gibed delegates. Koro delegates gi dhi biro gi jo chama, dhi biro goyo line ka giyiero delegates ma gidwaro mondo wuoge area ma delegates go ae in each and every ward. Koro kwasa yiero delegates kasto chama biro golo tarik maybe yier jotelo mag chama positions mopogore opogore. Koro mane gi election ma kiny wan go kiny to da nyis jo ma jo chama ni election mag kiny ne timre kiny biro bedo peaceful, oge ng'ata ma kik bed gi wasiwasi. Jo mang'eny nigi pende keso mopogore opogore ne yiero, jomoko dhi timo parallel, jomoko dwa time chini ya maji, jomoko samoro boko bi timore. Wan nyaka sani wan commissioner, wan gadier ni yiero dhi timore, kendo kweli mose wuok head office from Nairobi, Orange House, mose nyiswa ni nyaka watim yiero ma free and fair, ma onge ng'ama lalamika. Emomiyo wan ka yiero kiny nitie. Joma dwa timo parallel go gitima margi, but wan wang'eyo ni wan e commissioner monego bed ni conduct all election mar ODM in Mombasa. Duol matayo yiero duond bura mar ODM imiyo siem ni ota yiero mag kor gwenge yo makare kendo kik choch yiero no. Jokanyo mag ODM bade ma Nairobi ni kod romo imara daima gi sani. Wadani mondo mi watude achiel kachiel kod reporter mar Walter Nyambaga mar mondo mi omiwa chal mar romo no. Walter, kamora mora ma intiere kata ageno ni intiere imara daima, nyalo mana nyiso ni to en gi kar kanye kaluwore koda romo ewi yiero mag duond bura mar ODM ma ochan odiochieng' makiny. Wach mane madhi nyime kama intiere? Sempre so kenda Kenya mana kiselieko abiro ni kachiel kuwuok e county ma Nairobi kar jot mano ma imara daima ka romo mar jo ODM osebiro ka dhi nyime, jogo mochung' malwaro kombe mopogore opogore. Gi seche gini biro yiena mondo adhum e Swahili matin nikech abiro wuoyo kod moko kuom jogo mochung' kalwaro kombe giendi. Seche moko dhuno nyalo bago matin. Nitakaribisha ni mwenyekiti wa chama cha ODM George Alado ambayo pia yuko kwenye kinyang'anyiro ambayo itafanyika ifikapo kesho kwenye kiti ya ODM County ya Nairobi. Matayarisho yiko salama ama kuna dosari kidogo, George Ladwa? Kwanza mimi naitwa Mheshimiwa Ladwa, na katika uchaguzi
ambao tunatarajia inaanza kesho. Kuna dosari kubwa sana ambao sisi kama wana ODM hatutakubali ifanyike. Chama cha ODM ni chama ambayo kinapendwa, chama ambayo kimeundwa na watu ambao wametoka mbali, na kuna dosari ya kwamba wameleta wale returning officers arrows na wale wata conduct grassroots election kule chini, kutoa wale wajumbe ambao wamekuwa hapa awali ndio waweke watu wao. So wameleta mambo binafsi kwa hicho chama chetu cha ODM, na hiyo ndio tunaona dosari kubwa sana, kwa sababu National Election Board inafaa kutoa ROs kwa kufanya uchaguzi, na ile kitu wamefanya, wameleta ROs kupitia mtu fulani ndio arig watu wengine out, wapevwe kwa kuleta watu wapya ama wale watu watuelewi. Kuna wale tayari walikuwa shatoka ODM hapo awali na walionekana mchana wameenda kwa vyama vingine. Kwa nini sasa wamekuja kwa ODM na wanaungwa mkono through National Election Board? Kwa hivyo National Election Board na pia ile board ya Nairobi ambayo imewekwa conduct elections za Nairobi wamechukua side kuappoint wale maaros wale wa pale chini, kupea wale candidates ambao watakuwa nasimama pande ya watu wengine. Asante. Kwa sababu ya muda, huenda kuna mazungumzo ama maelekezo yoyote imetoka katika bodi ya uchaguzi ya ODM? Bodi ya uchaguzi ya ODM inapiga kifua, haitaki kusikia wajumbe kwa sababu hao ndio candidates wote, na sisi tunasema kama hawezi kutusikia, kesho watafanya uchaguzi wote kwa kufanyia watu madharau. Kwa hivyo sisi tunasema mwelekeo ambao tuko nao ni kwamba kesho tuko tayari kwa uchaguzi, lakini kwa uchaguzi wa free and fair, watoe dosari na tupatie ROs wale wanajulikana, kwa sababu ni kitu friendly, ni kitu urafiki, si mambo ya kifo na kupona. Okay, sawa. Yes. Asante sana mheshimiwa. Nitaongelesha Ochieng Jera mabende en achiel kuom jogo mochung Simplos kuom the second boko matin. Jera neno kiloso kodo jende mabende wacho ni giikore mpaka mana gidwaro adieri ni yiero no dhi timore yo no makare. Erokamano kaka chairman wacho ni kiny ODM upango yiero. Wangisu mokongo kapok aduoki ni George Aladwa ni ok en chairman ma Nairobi, ranji onge man mokongo. Aladwa ema coordinate all the 47 chairmen ma Kenya. To se coordinate chairmen ma Kenya e yo maber ema miyo chama mar ODM neno e Kenya mangima to gi Nairobi. To kanye party biro piny mowacho ni olos county election board. County election board nyaka ng'en gibiro gero chama, ok loso pesa. Gibiro riwo chama, ok loso pesa. Omiyo nyaka ging'en ni samitimo yiero to yiero en itime in a conducive place, conducive manner and conducive way. Miyo kasta tiuke weche mag kwe madhi ina achiel kuom jogo mochung' madhi laro kom mar women leadership. Nyaka chop seche gendi ikruok mane untiyo kod geno mane muntire godo? An kak iluonga ni Mheshimiwa Catherine Okoth, achung' e kom mar mine mar ODM Nairobi, to achung' e tok Aladwa. Aladwa e jatenda, to wasetiyo kode maber nikech onge kaka koro sani wanyalo gole e komno, to jok madwaro kombe go gin jok mawewa wa campaign ko waseyudo kombe to giduogo. Taladwa to tho kodwa nyaka nene. Koro mane momiyo anane toke nikech ochung' gi party. Baba ko wacho ni right to ba Aladwa timo right. Kamano kugie seche gendi kora kani thuolo obedo matin makmana ni pod wadhi wiro dhi nyime. Koro la mwisho, bwana Aladwa, inatakikana uwe na amani kwenye uchaguzi huo. Utuhakikishie kwamba chochote kitakachotokea kama wewe mwenyekiti ambayo huenda baada ya uchaguzi na hata baadaye bado tabaki kwa mwenye ODM ambaye anapenda amani, utuhakikishie vijana wenye watakaribia siku ya kesho kuanzia asubuhi. Kesho tunaomba amani kwa uchaguzi wetu, kwa sababu hii si uchaguzi mkuu, hii ni uchaguzi wa chama na sisi ni wanachama tunakutana kuchaguana. Na kwanza mwelekeo wa chama katika uchaguzi ni consensus. So kama kutakuwa na consensus, hakutakuwa na vita, kutakuwa tuna amani, na mimi naomba amani kwa vijana, wa mama na wazee, lakini kuwe na uchaguzi kwa free and fair. Simplos mane kaka chal nitiere kandi yena mura duko mi kaloro ni pod weche ng'eny to kuonde mabende wando mondo wachope bi pod lach gi seche gendi mane chal mantiere kendo bende wagombo mondo winj ni to jomoko ni kod ywak machalo nade e duond bura mar ODM.
Erokamano nya Walter Nyamaga kendo ng'eyo ni kapok iwuok kanyo kata poni kisewuok ang'eni in gi tudruok malach koda jotelo mar jogo eko mabedo tayo chenro mag yiero mar ODM mar mondo mi giyange ni kata bedo ni jopiny ywak kaka duond od bura bende giseloso chenro e yo makare. Nyakaramogi mano ripota mar Walter Nyamaga ka bende ofwamono mathoth kotenore koda yiero mag gwenge mag duond bura mar ODM magero ni kinyne timre odiochieng' makiny kata obedo ni ywak nitiere mathoth e gwenge ni chenro makamano ok ochan e yo makare. Komachielo ten duond burano to yango ni ikruok ni kare kendo yierogo biro dhi maber. Geno marwa en weche mag arita ibiro ket malo kaluwore koda kaka yiero mamoko osegabedo e kinde machien kiny ok ne timre kendo odiochieng' makiny. Kawadhi nyime ni ndalo achiel kende bang' jatend piny William Ruto kwayo MCAs ma Kericho mondo oket pogruok margi tenge ahinya to e wach mar golo jalup spika margi Eric Bet e apisi. MCAs go ne okalo pach jatend piny kendo wito jalup spika no oko mar apisi. Eric Bet ma bende en MCA ma Kipchebor ne ogol e apisi kokalo yor ombulu mane ogo kod MCAs ma Kericho kendo ok noyiene jofwambo mondo mi ogo e wang'gi. E kinde mane oyuore lamo mano nywando dinde mopogore opogore gweng' ma Kapsitet e kaunti ma Kericho, jatend piny ne okwayo MCAs mondo oket thenge dwaro margi mar golo jalup spika no e apisi to oket pachgi e manyo lowo mar medo gero boma ma Kericho. This morning we woke up to honor the directive from the president that go to the assembly and your agenda should be development. Unfortunately, we have a rogue speaker. A speaker who disregards, disobeys directive from the president and orders from the president. A speaker who does not respect the rule of law. So 2/3 of the county assembly of Kericho is 2/3 times 47. So to remove the deputy speaker in Kericho County Assembly, you need 32 members. So 47 minus 18, that says there are 29. If they are all to attend a session to remove the deputy speaker. I want to ask my party leader, President William Ruto, that your directive was ignored. And I'm calling upon you as my party leader to come to my rescue and say something about this because I have been violated in terms of my rights as a deputy speaker. Bunge yetu ya Kericho County iongelee kuhusu ile agenda ya president alituachia jana, isikiwe ni agenda ya kuimpeach deputy speaker. Dake boma Bungoma dhi mbele gi yudo mich mopogore opogore safar mar sambaza furaha na Safaricom masani ochung'ie aluorano. En safar ma itayo gi kambi mar tudruok mar Safaricom kanyakla gi mar Royal Media Services. Watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Ben Kirui ka en Bungoma e safarno. Kendo gi thuolo ni bro yiena mondo atiko da dhok mopogore. Good afternoon Ben Kirui. How are you doing? And maybe you could just put up to speed on what's happening in Bungoma on whatever you're following from Safaricom. Erokamano Simpros achiel kachiel Harambe katika kaunti ya Bungoma ambapo tunaendelea kusambaza furaha ikiwa ni siku ya pili katika wiki hii ya tatu ya kusambaza furaha na Safaricom kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services. Sasa sema mengi sana, nataka tusikize kutoka kwa mwakilishi mmoja kutoka Safaricom, kampuni ya Safaricom, atueleze imekuwaje kutoka jana tukiwa pamoja kule Kondele, hali imekuwaje hadi sasa? Watu wamefurahi, watu wamepata kuku. Nataka uongee na lugha ya nyumbani. Sawa sawa. Erokamano ilunga ni Gunila Tino Nyakisumo. Wani mwakelo sambaza ya furaha e gweng ma Greater Western, meaning ni Nyanza gi Western. Nyoro nyewa chako gi Kondele no liet kapas. Newa mioji DL, newa miogi gweno, newa miogi airtime, jiomor. Kenda aluongo ji mondo bi kumora mora mu winje radio ni wadhi kama kamae, winjo ni track dhi kama kamae, biuru mondo celebrate gi Safaricom 24 years, biuru mondo celebrate warwako mondo bi celebrate kodwa. Erokamano. Nataka utueleze ni kipi ambacho ule mteja wa Safaricom ule pia ambaye anasikiza, ni kipi ambacho anaweza kufanya ndiposa ajishindie zawadi kocho ambazo mnatembea nazo? Haya, sawa sawa. Niku all you have to do mondi logi moro bi kiwinjo ni kawuono wantiere yala bi yala, kiwinjo ni wan Ugunja bi Ugunja, wapenji mana penjo achela matindo tindo kae gi kae to iyudo zawadi. Inyalo yudo t-shirt, samori inyalo chung buta, iyudo airtime, inyalo yudo wan gigik mang'eny, leso, joma mine wamiyo leso,
gik mang'eny, gweno, diel, gik mang'eny. Koro arwako biuru, na Kisumu arwako mondo biuru e sambaza furaha gi Safaricom. Na mirokabano ouko Nyasaye oriti maber. Na pia Simpros nitaweza kusikiza kutoka kwa mdosi wetu ambaye pia hii ni ushirikiano wa kampuni ya Royal Media Services na kampuni ya Safaricom na watangazaji wengi sana wa kutoka Vuka, Mulembe, Radio Citizen ikiongozwa na msimamizi mkurugenzi wa teknolojia na mawasiliano Fred Afune. Nimpe nafasi pia tuweze kutueleza imekuwaje msafara wote kuanzia jana. Amejiunga nasi sisi, atuambie hiki ni kituo cha pili, atuambie imekuwa aje hadi sasa. Karibu sana. Tumefurahia vile tumepokelewa kuanzia wakati tulianzia Kondele jana, tukasonga upande wa Kakamega Road, kwenda upande wa Kakamega, Kayega, Majengo, na leo asubuhi kuanzia kule Mayanja, Bungoma, Chepkube. Sasa tuko hapa Harambee, na unaona vile watu wamefurahia zawadi teletele. Tutaendelea pamoja, tutakuja upande wa Nyanza, Jaramogi wangoje, tunawaletea mbuzi, tunawaletea kuku, tunawaletea simu, tunawaletea zawadi teletele. Na tunawaletea pia burudani, na watangazaji na waenzi na wanawapenda. Waendelee tu kusikiza vituo vyetu vya redio na televisheni ili kujua tunapitia wapi, ndio zawadi wapite. Na Bwana Fred Afune, kikubwa ambacho watu eneo la magharibi wamefurahia ni wale watangazaji wa Vuka, wale wa Mulembe wameweza kufurahi sana, kando na kupokea zawadi kochokocho, pia ile kutangamana ana kwa ana na wale watangazaji ndio kimekuwa kikubwa sana hapa. Ndio wanakutana na watangazaji ambao wanaenzi. Wananchi wanatuelezea ile wanataka kutoka kwa Safaricom, kutoka kwetu, vipindi ambavyo wangependa, huduma ambazo wangependa kutoka kwa Safaricom. Kwa hivyo ni kutangamana, kujuana na kuanza kusherehekea Krismasi mapema. Tumefurahi sana kuwa barabarani. Erokamano jadala. Asante sana Fred Afune, tutaweza kuruhusu ndio uweze kupanga ratiba ya sehemu tofauti ambazo tutakuwa tunaelekea. Hivyo basi acha tujipange, tuingie katika kituo kingine ambacho tutakuwa tunaenda hadi katika maeneo ya Mumias, alafu kabla hatuja tamatisha katika maeneo ya Kakamega. Simpros. Asante sana Ben Kirui, manoja fombo marwa Ben Kirui kanitire Bungoma echeno ma Safaricom sambaza furaha mabende nchenro mariru kambi ma Safaricom tureko da Royal Media Services marmoro myochi umwandu egwenge counties mopogore pachoka kao kamano podwa dhinyime kod weche manyien kama riwruok mar tuoche ma ok landre pachoka mano non-communicable diseases Alliance of Kenya dwaro mondo sirikal kod jokanyo mamoko migawo mar thieth bag twak kendo yudo duoko mochwere ne achiedh nade mokwako okumba manyien mar thieth mar Social Health Authority. NCDAK lero ni medruok mar joma kawo ngimagi kod lwenje mag udi nyiso ni oganda mathoth e pachoka ni kod tuoche mag obwongo ewi nok mar omenda kod rem yudo thieth moromo. E nonro margi NCDAK lero ni jotuo mag tuoche matama kod tuoche mamoko mok landre sani kalo achiedh nade mathoth kaluwore kod kikruok e bwo okumba manyien ma Social Health Authority kamoting'o jotuo mawachore jotuo marito elai kuom thuolo malach e sama gidwaro thieth e bwo SHA ka chenro mar lony manyasani mar SHA bende siko kani kod ng'ikruok. Achiedh nade machielo en ni moko kuom ute thieth hinyo yiero grup mar jotuo mag thiedho e bwo SHA kamoting'o jotij sirikal ka jomoko ijwang'o e bwo okumba manyien mar SHA. Moko kuom ute thieth sirikal ok chule kit thieth moko, kata kamano ute thieth moyienegi chiwo kit thieth makamago onge kod nyalo mar chiwo kit thieth go. Jotuo mag tuoche tama ok chulnegi yedhe magidhigo kata magitiyogo kinde ka kinde, ka bende jotuo ema chulo thieth mag outpatient mamiyo moko kuomgi chunygi tho kod thieth kama moko chuno mondo ng'ad thieth gi e kore. Ewi nok mar omenda, sirikal pok otieko chulo gope mag NHIF kama moko kuom ute thieth ni kod luoro ni kata mag SHA ok bi chul. E bwo SHA bende onge thieth e pinje maoko, gima koro taro jotuo ma ok nyal yudo kit thieth magidwaro e pachoka. Mogik, moko kuom jotuo ywak ni nonyisgi mondo gichwal chudo mag dweche buora e kind higa 1 kod 2 e bwo okumba mar NHIF. Kata kamano, omenda ma gisechulo e NHIF ok odar okelnegi e SHA.
Riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe obago romo mar lalruok e okenge madhi konyo e geng'o tuoche mabiro apoya ma ok ochan kaachiel gi manyo yore mag geng'o tuoche mosemako oganda mondo geng' landruok nyadiriyo kendo. Giwacho ni kuom higni machuok mokalo oganda mawuok e anyuola mochando osebedo ka kale midhiero mar tuoche mabiro apoya to onge kony malong'o ma giseyudo. E romo mane obagi e boma ma Nairobi odiechieng' ma kawuono, magi gin weche mamoko ma bende koro twak e wigi. Law enforcement and security local government in their health stockpiles and also manufacture. What we need to do is to keep both public and private strong, interconnected, and working through a model of trust to ensure we improve the life expectancy and health of our citizens. That's really the underpinning formula. No one can do it alone. So our commitment as private sector is we will play our part and our role. The summit is not just another event on the calendar for the next year. It's a critical juncture in our efforts to secure the health and prosperity of our region. As we all know, East Africa is facing a range of health security challenges, from the persistent threats of communicable diseases to emerging and re-emerging diseases. We are also going to be thinking about scalable homegrown solutions, and here we are currently in the pre-summit rolling out a global health security hackathon that is looking at initiatives that will focus on developing innovative technology-based solutions for GHS, and we'll look at specific problematic areas around disease surveillance or surveillance systems, data management, and telehealth. Jochiw thieth mawuok e counties mopogore mag Maroka kojiw mondo mi chiw arita makare ne muya mar oxygen kaka achiel kuom yore mag geng'o masira ma kinde ka kinde. Koloso e kinde romo mar chiwo puonj ne jochiw thieth mag counties mag Nakuru, Baringo, Elgeyo Marakwet, Kericho kod Narok, Director mar weche thieth e county ma Baringo Joseph Kang'or owacho ni medruok mar kwan jotuo matiyo kod muya mar oxygen e kuonde thieth chuno ni nyaka chiw arita makare kendo rang chal mar apeyni duto mar geng'o muoch mar muya no. Jatend kar thieth mar Nakuru Teaching and Referral Hospital Dr. James Waweru olero ni giserwako e buk cases mang'eny mag muya mar oxygen muoch e kuonde thieth, chal molero ni inyalo mana geng' ka jochiw thieth oluwo makare chike matayo arita mar muya no. Because the demand for oxygen is ever increasing. All our patients, everyone in this country should be able to access oxygen. Initially, we depended on oxygen concentrators, which are giving us very minimal oxygen. Now we improved to the cylinders, but it's not sustainable. We have had one incident where there was a fire outbreak, courtesy of mishandling of the oxygen. And I think that makes this training very, very important and very, very timely, because we are always having turnover of staff, and some people may not appreciate the seriousness that oxygen poses in terms of safety. We've had incidences in the past where people treat oxygen like anything else, like their LPG, but we are here to say it's not LPG, it's a non-flammable gas, but it can also assist in combustion. So our training today is to ensure that people are equipped. Kwa de county ma Migori en rowere mag ODM mawuok e sub county ma Uriri okono jokanyo mag ODM e county ma Migori ni orit kwe kinde yiero mar ODM ma ochan timo odiechieng' makiny. Ka otelnegi kod jatend ojende duond burano e sub county ma Uriri Dan Omoso wacho ni gidwaro yiero mar kwe. Giwacho ni gidwaro mondo jaod bura ma Uriri Mark Nyamita bende obed mabor kod yiero, ka giwacho ni tend ODM yande okono ni ok en ja ODM. Wang'eyo ni urichwa ka wasebedo gi challenges moko chien kocha. Ka gwenyruok nobedo gi jatendwa mane ni Jumbe, ka noringo di malo, to toke nyaka joge ne no ringo mowewa e wach party. Yiero mar chama moya dhieni, wadhi kodgi kaka joma nade. Kech pok wawinjo ni nyaka fine mano gowa yore njaus. Wawinjo nyaka gi kawuono pok ochule, pok obedo cleared mo nyiso wane duoko. Bende ni osewuok oko
mo ngiswa ni fancha chule mo duogo mo bedo pen line ja chama ne waonge kode gi tabu mora mora wadwaro ni ngata mano seringo kani weyo chama kini chand ji ka ji timo yiero nikech party leader mar ODM no biro riri kama ya office no kwa neni chieng mane ya office sani kori wuotho ni ja chama to nyocha okindia chama wala ni mondo ja chama kinyo dhi unit se mondo yier to kikichandwa ka kinyo wa yiero ni manyo joge ni moko makinyi dwa lawo ji ka kinyo ngo kinyi yiero abro kwayo vijende waduto te ni kik ngato tikodi marach ni mondo mi dikel vurugu mora mora sama yiero dhi mbele kech kitimo kamano samoro api nyalo bet marach. Nyakoromogi mano bende lipot materowa e yoyo mokwongo chenro en mar migago saa 7:28 wakayo yoyo matin waduogo kod weche mathoth. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani je story? Waendelee kucheza hii mchezo ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond ya wuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kikicham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembeni wapi? Dueni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni coastal region edition. Dueni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Chenro mar kawo pach jopiny ewi chike mag choko osuru dhi mbele e kar romo mar KICC. Jokanyo moting'o riwruog okinde mar LSK, riwruog jolos mwandu e kind mamoko chiwo pachgi ewi parono mar chik ma giwacho ni nigi fuonni mabeyo kod mamoko maricho. Wawinjane kaka chenrono dhi mbele.
I don't know where you get these jokes from, but I've also learned over the years, they rotate around a particular subject. Anyway, Safaricom, introduce yourself and go through the process. Gender and leadership. Okay, good afternoon, Chair and Honorable Committee members. My name is Cynthia Koech, representing Safaricom. I'm here supported by PricewaterhouseCoopers, so I'll start with Edward. Good afternoon, Honorable Chair. I'm Edward Paranta, tax support for Safaricom. Good afternoon, Chair and members. My name is Edna Getasho, supporting Safaricom. Good afternoon, Chair and members. Michael Wachinga, supporting Safaricom. Good afternoon, Chair and members of the committee. Sidi Makoti, supporting Safaricom. Maybe, Mr. Chairman, hold on. What is his name? Barat, please come back. We do not want to a lady in the room felt offended by the joke you made. And especially with all these going cases of femicide, we need to be extremely careful with the words that you use, where it can be used in a different context and becomes very, the damage can be. So I think it's important you be on record saying that you withdraw that, so that it's not part of the conversation that we had this Sorry, Chair, I'm sorry, and I withdraw what I had said last. And I apologize. Unconditionally, okay. All right, thank you. Have a good day, everyone. Thank you, Mr. Pratt. Proceed. Okay, thank you very much for giving us this opportunity every other year. So I will not go into the introduction of who Safaricom is, but this afternoon we are happy to have this opportunity to make submissions or comments to the amendment bills. So we'll be making two presentations, one which was not in the amendment bills, and the other one will be making comments on a proposal that was in the amendment bills. So going to page 9, okay, page 8, the one that was not, and maybe just to give a background, our proposals are actually aimed at ensuring that we provide affordable telephone services to our customers, either through incentives that are given to us as a business or reduction in taxes, and we will explain that. So I'll hand it over to Edna, who will take us through the first proposal, which is on spectrum licenses. But before maybe she comes on board, I just want to mention that as a business, we normally invest in spectrum licenses that are issued by the Communications Authority of Kenya, the CA. So we normally would either invest in new spectrum licenses, like more recently we've invested in the 5G based on changes or technological improvements. But then, of course, for the 2G, 3G, and 4G, which would normally have about 10 years, every so often, once the license period lapses, we then invest in a renewal in the licenses. So I'll hand it over to Edna to just take us through the proposal. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. So we are looking at the proposal on page number 9 of the Safaricom presentation. So we can all go there. And probably before we even get to this, I just want to explain how we determine, let me just show that. Mana kamano nyakor gimano chendo mar kao pach oganda jopiny kotenore koda weche mag juogo jopiny osuru mabende pod dhi nyime waluoni goyo makare kendo wang'ne wakelni gogo dhiambo kod kuku mare.
E weche mamoko en jo Kenya pod medo loyo omenda kokalo tugo mashabiki Super Jackpot ka jaloch manyien en Michael Ochieng mawuok Kisumu. Ochieng oloyo omenda maromo $100,000 bang' yudo duoko 13 ewi 15 mag tuke mane oketo. Ochieng ma jagin 28 wacho ni dhi tiyo gi omenda no e bugo ohande mar wang'o chuma e kar dak Mariat, kaunti ma Kisumu, ka ojiwo jo Kenya mondo dhi nyime gi tugo. Jotugo sani nigi thuolo mar loyo meche tok nyiriri machuok kokalo tugo mashabiki Super Jackpot. Kwa majina naitwa Ochieng Omondi Michael, natoka Kisumu. Nilijaribu kucheza shabiki Super Jackpot. Nikajaribu kumanage kupata 151,821 shillings. Hii pesa itanisaidia sana. Nitajaribu kufungua naye biashara ya duka. Niko sawa. Sikukuwa na hiyo pesa na sasa niko nayo. Sasa niko na furahi. Kwa chuno bila kod ruodhi mawuok kar chung'od bura ma Kajiado South mondo bed kod winjo matut e kinde winjo buche monywando lwenje makit chwech kod kethruok mag ratich oganda mamoko ka bende jomamine mamako jomamine jomachuo kaachiel kod jogo modak kod ng'ol. Kwayo ni nochiwe kinde nyasi mar chako ayanga ndalo 16 mar kedo kod lwenje makit chwech e ngima jomamine e kinde ma jomachuo kod jomong'ol ne ochiwo ywak e midhiero modhuro mabende gikaloe. Kinde nyasi no dwaro mar puonjo bila kod ruodhi kaka ginyalo kedo kod lwenje makamano bende ne ochiwo. Muslim wanasema hawakuomba. Siwacha issues zile zinahusu wa mama ama wanawake kwa society, I don't take them lightly. Nachukua very serious. Hata zingine sio za polisi, mimi na take personal initiative to make sure kwamba kuna solution. Si ni kweli? So sisi tuko open all round. Na solutions zile zitapatikana kwa this sort of an initiative, we are ready to implement. Bora ziko actionable na ziko within the law. Wamama ambao wako na ulemavu na pia wasichana ambao wako na ulemavu, kwa wakati mwingi wamama hawa huwa wanafinyiliwa, huwa wanabakwa wengine cha nguvu na hawana hata mtu wa kuwatetea, na pia hata wasichana hawana mtu wa kuwalinda, wengine hawajiongei. Lakini kwa wakati mwingine unapata pengine msichana amebakwa sababu hajiongei, hajui hata polisi hatujui tutaweza kuanzia wapi na tutamalizia wapi. So kwa wakati mwingi sisi kama caregivers tunajipata tuko na kazi ngumu sana ya kusaidia wale ambao ni wasichana wadogo hawajui kujiongea na wako na hiyo hali ya ulemavu. Gender based violence haina jinsia yoyote. Gender ni kwa sababu ni jinsia inaweza kuwa ya kiume ama ya kike. Na niseme leo pia wanaume wanapitia gender based violence. Kwa hivyo tunapigana dhidi ya hizo vita saa hii kwa wanaume, kwa wanawake, kwa watoto na pia wale ambao ni walemavu. Theme ya mwaka huu ni Stop Violence Against Women and Girls and Women and Children. Lakini tutakuwa na kushughulikia vile vipengele vingine vya hiyo theme kwa hizo siku 16 mpaka tutakapofika tamati. Sirikal County ma Bungoma oriwore gi sirikal mamalo ya wayanga chenro mar keyo teko stima awards duto mag county no kaka yo achiel mar medo suru kod ochumi mar piny Kenya. Maromo shillings milion 92 gol matayo chenro no ma igato ni dhi bero weche mag somo kod dongruok mar ochumi. Michael Apudo ma en apisa maduong' mar REREC bade maimbo mar piny Kenya wacho ni ting' margi en neno ni chenro no chopo ne jodak duto makono. Jalup gavana ma county no Jennifer Mbatiany dwaro ni jopiny oti maber kendo kik keth weche mag stima. So lucky to be where it's all beginning from. Sema kwamba hii mradi tumelaunch siku ya leo ni mradi baina ya county government ya Bungoma na REREC na itagharimu shilingi milioni 92. County government iko imetoa milioni 45 na REREC imetoa milioni 47. Na hii tumeweka katika kila ward 45 wards tunaweka transformers ambayo tunazindua leo hapa, ingawa tunazindua hapa Kongoli, lakini naenda kwa kila ward. Itaimarisha mambo ya usalama, itaimarisha mambo ya elimu, itaimarisha mambo ya uchumi, mambo ya inaitwa factories zile ndogo ndogo kusaidia watu wetu. Hii inaingia kwa kila ward. Na mimi nafikiria
tunafanya kitu inaitwa Operation Ondoa Giza, so that by the time sisi tunaondoka tutakuwa tumeweka nuru katika kaunti yetu ya Bungoma. So currently we have a total of 44 projects which we are trying to do now, and that one is going to be funded by the central government. Then we have 21 projects which are co-funded with the county government, and then we also have 9 projects. These 9 projects are ongoing all over the county, and when I talk about the money is for these projects. The money for the 9 projects funded by the central government is around 72 million. Kampen mandala parko da uchiel mar kedo kod lwenje ma kit chwech ochakore yange pacho kae kinde ma jokedo ne ratich oganda osingo medo jiwo kenge ma kedo kod nek mar mine kod lwenje ma kit chwech mamoko kaka nyange mag nyiri e kind mamoko. Piny owacho bende osekuom rem keto kenge makare mar tieko lwenje ma kit chwech. Jafwambo marwa Juma miyowa lerno. Kampen mandala parko da uchiel mar kedo kod lwenje go ma kit chwech ma itimo higa ka higa kao chake tarik 25 dwe mar 11 mane ochakore yange pacho kae obiro e kinde ma ywak nitiere ka otende kod medruok mag nek mag mine kaachiel kod lwenje mag kit chwech mamoko ma oting'o nyange mar nyiri madhi nyime e kaunti ma Migori. Katika 21st century ambayo inaendelea Kuria, kwamba mtoto ambaye amekufa akiwa bado jandoni, huu mtoto anatupwa hazikwi. Tunataka kuuliza serikali, kwani sheria ya watoto ilienda wapi? Wan gi male engagement bende ma mine gi kigoyo igoyo gi chuo, to chuo bende nitie chuo migoyo gi mine to kuo. Ng'ama dhako kogo to wuoyo, to ng'ama dichuo kogo gi dhako to ling. Nyithindo manyiri kiyudo ka gini tek mo kinyal akwaye gidwol mamuol ni wuogi lengri ani matin mondo ya nekech nyalo bedo ni janeko wi tek to ng'atni bende wiye tek. Counties mopogore opogore ma oting'o Migori, Homa Bay, Nairobi kaachiel kod moko ne obago nyasi mar poro wach kaka inyalo tiek lwenjego mag kit chwech e pacho kae. Yudo ni lweny matimre udi gitimre udi nikech maybe samoro ng'ama miyo okayud konyruok onge kata okayud tich moro matiyo to kapo nono ni angadhi kata ir wuon parwa ni okonya gi pesa moro to ma kelo lweny. And wan wasewacho ni duty wa en ni wakelo policy ma wanyalo dhi to wang'eni nyalo timango nyalo go and guard against, and mane gima wasetimo policy nitie in place koro nyako bed implemented. Riwruogego makelo togo mag oganda pacho kae ne oketo seyo kuom bad migepego mag piny owacho magi wacho ni oserem timo tijegi e kedo kod lwenjego mag kit chwech ma oting'o nek mar mine. Kido kata ka miyo onegi to ka miyo onegi to kesno kata kama bro fwenyore kama chak dhiye ido ka kesno lal gi e kore To kata kapo no dhi report omako ng'ano to tero iye kapo do orito mondo lu kesni mondo kesni obi otimre at least mondo right mare to poko chako neno ng'ani kachako wuotho kendo oko koro mano miyo gibedo gi luoro. E seche mijiwo kenge mar kedo kod lwenjego mag kit chwech, jolony wechego mag thieth wacho ni wechego mag hocho ni jogo mos ka lwenjego mag kit chwech bende koro nego ting' malo. Cases aina gi ka wayudo gi, for example ka wayudo sexual violence wa support gi psychologically, nitie psychosocial support ma wamiyo gi. County government ma Migori osiptende waduto wadwani waketie desks mag gender based violence ng'ata mochopi okochung' ni nyako dhi report ka police. E kaunti ma Migori, jokedo ratogo mag oganda keto mainogi e kedo kod nyange mar nyiri ma bende dhi nyime gwengo ma Kuria e kinde mandala parko da uchielni ma bende koro ket tenge mar jiwo kenge mar kedo kod lwenjego mag kit chwech. Jane Boke menja kany mar bodno mar Faraja Women Initiative wacho ni kwan nyiri mathoth osetim ne nyangego ma Kuria e kinde ma jumbe adek mokalo nyaka ne nyange ne chakre. We want to call upon the political class. We need political goodwill. Boke wacho ni nyange ma nyiri sani timo e yo mamalo gwego ma Kuria makata gin giwegi kaka joketogo mag oganda koro dhogi omnono. Saa hizi inafika wakati ambapo hata jamii yenyewe ina protect yule mama ambaye anatairisha. Lipot mogol kod apis ma nyithinde sa kod ma Kuria West yango nitiere kwan jonyuol maromo adek ma osechwal le doho bang' chuno nyithindgi kod nyange e gwego ma Kuria.
Apisa maduong' e migaono mar kit tuoche kaunti ma Migori Ngiro Sogwang' wach ni giketo kenge mathoth mar kedo kod nyange manyiri ma sani dhi nyime e gwego ma Kuria e kaunti ma Migori. Tadwa wacho ni ng'ata ma eno yud ka dhi nyime gi gini ok nowe nikech nyathi kata ng'ama ng'ongo ng'ato ka ng'ato nigi haki mare. George Juma, Ramogi TV. Naitwa Francis Njoroge Wanjiru. Nimetoka Thika na nafanya kazi ya Madhri. Nilicheza na 99 shillings super jackpot, nikapata bonus ya 13 out of 15, nikapata 161,465. Nitafungua biashara yangu na kusomesha watoto wangu. Naweza ambia watu wacheze, ni kitu ya ukweli. Shabiki super jackpot, free time yako. Look for persons and the need of 18. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo nigi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Akiinua hakuna atakayeshusha, akibariki hakuna atakayelaani, akikubali hakuna atakayeka. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wazani wote. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kick by.
Machiegni paw tuke maromo timbe 136 mawuok e kaunti ma Nairobi oyudo lep tugo bang' ng'ado tiko mar donjo e tielo mar quarter finals e tuke Sakaja Super Cup. E nyasi mane obagi odiochieng' manyoro, timbe go